erokamano ahinya mano joja oko kenene kar kanyo kowuok e kaunti ma Mombasa. Koro aneno waridre piny kata wadhi ane kaunti ma Kisii mondo mi koro winjane Pach jodak e kaunti ma Kisii ni ginto giwacho nade. Antie kanyo mondo adhir Crispin Otieno kanie kaunti ma Kisii wadwani mondo mi okonwane ni oganda ma Kisii to wacho nade odiochiengni ma kawuono. Ka warango chal mar ochumi owinjane higa achiel mano e bwo telo mano mar William Ruto kaka jatend piny Kenya, weche osebedo kadhi nade. Ng'eni kinde ka wadhi nyime akono mana nyako Ramogi jwang' mondo mi bende ang obed kod penjo mamoko ka intiere godo ore SMS men 23600 kaachiel koda ka wendo man Kisumu kod welo man go Nairobi ka wawinja pat jopiny ka waduogo mano gik mwaduogo lose sani ka jopiny pare kama paro mwawinj sani kawuok e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno oyawre Kisii uchiew nade to jopiny wacho nade higa achiel e bwo tend Kenya Kwanza kotel kod William Ruto kaka jatend piny Kenya. Uchumi mar Kenya osedash nade. Oyawre ahinya Cleophas Oluoch mana kaka iwacho antiere boma ma Kisii kama iluongo ni daraja mbili kama chopo ka mar loso kod oganda mawuok e gwengi ma Kisii kaluwore kod en higa achiel chakre telo mar Kenya Kwanza kata mano William Ruto ne kawo loch mathur kadwa ni mondo los kod jodak e kaunti ma Kisii mondo gilerwa ni nyaka sani weche osebedo nade higa achiel nyaka nyiche Kenya Kwanza kawo telo. Ang' nachakodi nyinga en Peter Otieno. An jadak ma Kisii ka atiyo daraja mbili kae nyaka ne Ruto chak kawo telo nyaka sani wawinjo matek gik moko bechgi ni malo ngima odhi bedo matek ma ok wanyal nyalo sani wanyiewo sukari kilo achiel 250 ngima tek mano dhiera manyada danyalo pogna ma dare Kenya kadhi kama chielo mane wachna an Wood Seko an William ngima osebedo matek nyaka ne higa chakre ma jatelo ni nodonjo pok wabedo kod mor e ngima osebedo matek wakalo matek gima ber ma waneno onge koro ka nyalo bet ni nyalo wuok maber ka jatelo no onyalo bedo jatelo man kod dwaro mar oganda e chunye to ng'iya ne yo mado punguza godo maisha mondo duogo piny nikech kata ne awinjo kopango no dono ger nwa udi monego wadagie ng'amodenyo kata ger ne ot ok onyal dak kod kwe nikech gimoro kuongo ma dhano dwaro e maisha en chiemo ka ng'ato oseyieng' e koka pache biro gik moko machal kaka udi ginego koro an mane kwayo maduong' manyalo kwayo ni kano nyalo bedo piny to winjo dwach jopiny to winj gik ma jopiny dwaro mondi eka kore ka oti tich makare e weche mag kedo kod mibadhi kaachiel kod weche mag jiwo weche mag pur weche mag fertilizer. Yes, jiwo weche mag pur to nego jiw moloyo nikech awinjo kowacho ni nitiere fertilizer ma ochiw sani ma beche ni piny to fertilizer go ok wane nitie wakati ma koro season nokalo ni jowa notemo tiyo gi fertilizers go to kata kamano ne ok waneno ka gikelo duoko maber ma wachichi ni fertilizers go o gin fertilizer mowinjore e kinde gi kuonde ma waaye. Yes, an Wycliffe Omondi Otieno kado wacho wach fertilizer no awacho ni notimo maber kuom duoko no fertilizer piny to adier kiduoko fertilizer piny to bei mar transport mar kelo kose puro to gik ma yudo go tero gi e chiro imedo matene keto koncha kigolo koni koro ok nya konyo ahinya kata fertilizer duok piny to fueli tero malo mano nyiso ni bech pur dhidho bech tero gige wa mwayudo go e chiro dhidho koro medo duoko ne fertilizer piny okane kokonyo adier ngima odhi malo ma joma walungo ni asla mamboga mano wacho an gi luoro ni nyithindgi ok bi yudo somo maber kendo nyithindgi ok bi yudo thieth maber adier koking'iyo kata kaka jo chung kae gin gi achiedh nade ma jomoko go mane odhi e piny machielo anyway gima nya wacho ni ok ober ahinya erokamano. Already mondo amigo jomoko kendo thuolo mar loso aya koro ere dongi ne adwa na maki. Yes, Cleophas Oluoch an Karolo Weno Swa to wach machanda en ni nang'iyo TV nyoro gotieno to nyaka mok ngano oidho gi percentage
Mano be gima ber ya gi piny ma wasani wadake ni ya mok ngano ka koro mok ngano moseidho gi percentage moko 10. Mano kake an anga muda ke town ka badhi chamo kata mana chapat. E jua kali kae mondo mi chiem en ma chapat eming'ado ni chapat 2 gi oganda moro kanyo bende onge ole mane pi. To chapat no bende siling 50 chapat achiel. An piny otamo wang'a. Adhi chomo Kenya machielo. Nyiso ni higa achiel chakre Kenya Kwanza kaw loch. Ang'o miseneno? An Stephen Ariwo, an daraja mbili ka tiyo ka jojua kali. Lojni nyaka ne chakre ber mwasenene onge. Nikech onge ber mwanyalo neno ka bech fuel ni malo. To bech fuel e gimoro amora. Transportation timore nikech fuel. Koro kamoro amora midhiye ka fuel ni malo, bech ngano medore, bech mogo ni malo, kila kitu ni malo. Koro wan wakwayo mani konyalo duokonwa gik moko piny. To wan bende kaka jojua kali, wan onge ng'ama dewowa ka. Gik moko dhi mana kuonde ma joma nyale manitie, to wan kaka jojua kali, wan ojwang'wa gi mama mboga manowach ni dhi kony, pok waneno, jo boda boda onge. Koro wan ma ywakwa ni wahinyore. Kaber, wabe oparwa kaka paro ji mamoko to duoknwa bech fuel chien mondo wan bende wane ber kaka ji mamoko. Ok ni ber mana ni kuom jotelo madongo dongo emimedo gik moko, to emimedo misara, to wan wawegi ma joma ni piny ka ni wan aslas to gima konyowa onge. Omiyo an mane kwayona. Ani luonga ni Josephat Okoyo. Jadak ma Kisii ka atiyo Kisii daraja mbili ka atiyo tij mechanic. Adieri chakre ne Ruto chak telo. Tabu koka wadonje tabu. Nikech gimoro amoro idho an kaka an min oda ng'ada lot. Ong'ada lot so mabadiliko onge. An kende garaj ka aloso geche. Wuon gari sani an gi gari kacha. Chakre na tiek loso wuon go pok okawo ngima tek. Kamogole pesa mochula onge. Akwamo embendo kwamo. Ere kaka nyathi dhi skul. Ere kaka chiemo. Onego tim mabadiliko. An iluonga ni Samuel Omondi Obiero, atiyo daraja mbili ka. Adwa wuoyo ewi school fees. Wan kaka jojua kali, aneno ka nyithiwa mabiro tieko school form 4 ok bibedo mayot mondo gidhi e university. Nikech ang'o? Bech university sirikal omedo malo. Koro waneno ka nyithiwa kabiro tieko form 4 thothgi gibiro biro jua kali. Koro adwan sirikal kaber wach school fees mar mbalariany ong'iya ni motegno mondo nyithiwa kosomo wang'e ni gibiro dhi e mbalariany kose gidhi e mjengo. Ni wach gero udi ema neno ka form 4 mutieko schools e mbalariany ema koro sirikal okelo. Sirikal onego ng'i gima chal kamano. Erokamano. Clefos mana kaka iwinjo no, mano gin moko kuom pach jopiny mawuok e gwengegi ma Kisii ka gilero gino kata paro ma gin go kaluwore kod sirikal ma Kenya Kwanza chakre ne kawo loch higa achiel mokalo. Giwinjo ka imedo winjo ka giwacho pek mar ngima gino masani medo inyo jogo ahinya jodak ma kaunti ma Kisii ka gimedo kwayo ni mondo pek mar ngima ne maka sirikal nyalo ng'iyo mondo mi jopiny omed yudo yot. Kwa kamano ang' nawegi kanyo dugo kendo iri studio Cleophas. Agoniro kamano ya Crispin Otieno ibako twak makare chiw pochi pak ne jogo mowuol duondgi te kanyo ka gintiere alwora ma jua kali kaunti ma